Wecha mar mula maring'ong'we mag puth njiri mar mita 100 ma Otieno gikone to omi kum mar higni 2 bang' yudore ni ne otiyo kod yedhe majing'o del mogo kum gi riwruok mar ng'wech piny mangima. Kum mare odwok chien kendo biro chakore dwe mar 7 higa mar 2021. Otieno mane ochungi gi riwruok matayo ng'wech piny mangima noyudo kum mare mana kodong' ndalo achiel to piem e tuke mag Olympics ka koro okume kuom higni 2 kopogore gi paro mane wachore ni ne onyalo yudo kum mar higni 4 ma oluwore kod neno mane ochiwo e mbele riwruogno konolero ni ne ok ong'eyo ni chiemo mane ochamo noting'o kwiri mogo kum. Duol mane rango bura mare nowacho ni jatugono ne onge kod dwaro mar tiyo gi yedhe mogo kum makoro miyo gimiye mana kum mar higni 2 kende. Alice Jepkeboi kaachiel gi Johnston Kibet Mayo bende oyudo kum mar higni 3 ng'ato ka ng'ato.